Kata obedo ni wasewacho ni mano gavana e kaunti ma Nyeri Mutahi Kahiga ne okwa ng'uono kendo wacho ni ogweyo tawo kaka jalup jakoma ka duol mar governors. We wawinj ane kaka noloso motelo kod jofwambo e kinde ma koro nokwa ng'uono kuom gigo manowacho ka nowacho kanyo ni, ni dongruok mathoth osebedo ka dhi e gwenge mag Nyanza to gin to koro dongruok ok osebedo ka dhi negi ka koro bende noseyo nochalo kata ng'ama ne nyiero tho mar Prime Minister machon ma pacho ka. Kata kamano nokwayo ng'uono. We wawinj ane. The clip was taken while attending a burial in my home village, and my remarks were in no way celebratory. What I meant is that under the current broad-based government, we have seen skewed development and politically, the loss of the Right Honorable former Prime Minister Raila Odinga sends everyone back to the drawing board. As the popular saying goes, God takes the best, and it is in this context that I made those remarks in vernacular. Let me also make it clear that the remarks I made are my personal views and therefore should in no way be associated with the community's position or any political affiliation, nor the Council of Governors. Finally, in noting the huge public interest that this issue has generated, I am taking responsibility of the real and perceived meaning of my remarks, and as a result, therefore, I have decided that with immediate effect, I am going to step down as the Vice Chair of the Council of Governors. And as I do that, I also pray that the soul of the Right Honorable Prime Minister Raila Odinga continue resting in eternal peace. God bless Kenya. Thank you very much. Wakili Dr. Maxwell Miyawi, iwinjo kanyo kapod wadwa ni watwake mane e weche mane Mutahi Kagwe owacho ka koro odiochieng' ma kawuono wuok oko ka koro kwayo ng'uono. Bende en gino ma jopiny nyalo rwako kendo wacho awacha ni en ok omaanisha gino marach e kinde mane oloso. Mbaka oromo. E kit ngima mar dhano en ni jolupo kodhi lupo ka apaka goyo jalupo moro to jowetene ringo ka konye. Seche ma apaka go ng'ato ok inyier ng'ato. Kata kiyudo ka ng'ato koth ogoyo e ode tikonye tirese kata kinyalo miye law oumorego. Emomiyo joluo ne wacho ni jogo matemo thiri biro mana podho ka ineno. Kendo lak nyalo nyieri sani lakini bang'e to in ema ibiro nyiero jogo kuom ndalo mang'eny. Nikech duk be ing'e ni jawero. Duk jawero. Nyiso ni seche ma wan gi lit sani, ok wan ema wakuongo bedo gi lit, to be ok wan ema watieko bedo gi lit. Lit be biro mana donjonegi e sama Nyasaye oyiero. Aneno ni gima ne gavana ma Nyeri owacho Mutahi Kahiga en ngero matiende tut kabisa. To ok en wach awacha kaka owacheno. En gima osepar, osekete paro matut, paro mang'eny. Emomiyo nyowache kamano. But aneno kowache e yor kisiasa. En gi kidienje mopogore opogore. Mokwongo, ong'iso ni otemo wacho ni jogo ma Masawa ni kod ywak. To ywak gi no ikelo gi ni koro gineno ni baba noweyo oganda o joma luwe e sirikal. To gin koro sani osethich gi oko. Koro otemo wacho ni jothura dong' koro uneno ni gigo manche dhi kocha, nche dhi kocha mana ni jalcha, jalcha koro onge, Nyasaye okonyou. To ok ane ka en wach modhi kare kendo en wach marach kabisa emomiyo ineno ka ji osegoye koko. To jalno, nikech joluo be wacho ni ng'e ni nitie jago oporo to gi wuon oporo. Koro aneno ni Mutahi Kahiga en jago oporo. Wuon oporo ochung' toke. To piny machon bende ka wuon oporo nitie ne ok igo oporo. Wuon oporo koro en ng'a? Wuon oporo ong'ere. Dong kata en owacho kanyo ni en en ok ojago en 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 e wuon oporo ok ojago oporo. Wang'e wuon oporo wuon oporo ong'ere. Emineno ni kanye Nyasaye okawo chuny Raila Amolo Odinga to nitie josiasa moko nyok odhi obedo gi familia be ok gioro rambi rambi. To wadoguru chien kabisa wang'iuru kata kwachakore 1978 kane Jomo Kenyatta otho, paruru adier makende ni seche mane Jomo Kenyatta tho, jaduong' Jaramogi Oginga Odinga nosegwe tawo mar bedo jalup mar ker kendo ne waonge sirikal. To mano inyalo ng'iyo kaka ng'ama wasigu nikech en be ng'ama noketi nyaka e detention. Kane Kenyatta otho, Jaramogi nodhi motero ywak. Bang' mano, kata mana machiegni ka, kanye jaduong' President Moi, President mar ariyo, kanye otho, Raila Amolo Odinga nodhi dalane mobedo gi, kata kane pod otuo, ma gibedo piny, ma gitwak, ma gigoye mbaka. To kuparo adier, mae ng'ama notweyo Raila Amolo Odinga ma higni modhi 9, mochako otweye nyadiriyo. Ma be kata kit ngimane ne wuok e jela kata ka ok ber. Piny itero mos, mago Raila Amolo Odinga ne wiye owil go te. Ang'o momiyo josiasa moko pod nigi ich wang' kod mirima? To in ibedo gi mirima kata jalno mosedhi yueyo, ma bende wafuasi gi go be ok kata magi. Emomiyo anene kama. To gima kelo gini en mana ni koro gineno nikech Kenya ka ipogo lemo koluwore gi jogo mantiere e sirikal kata kabila ka kabila mantiere e sirikal. Koro aneno ni weche gi wuok nikech koro gineno ni jatelo mar ODM koro onge. Broad based ni kaka wanene dhi kethore. Ma kata lemo ma nyipogo gi cha ok bi biro, ok bi dhi negi, biro duogonwa. Mano e ngero mana neno ka Mutahi Kahiga governor goyo. Ogoye e yo mar siasa, en mana ogoye e yo marach. Otiyo gi nying tho. Otiyo gi seche ma ng'ato otho, seche ma ji nigi kuyo. Emomiyo telo mar ODM nyaka koro kichre gi chien. Nikech nyaka ging'e ni bedo gi be kik ginind aninda, wasigu nitie nyaka oko. Kik ginind, kik gisikre e nindo. Gibed ni wan e broad based government kata jok mok dwarwa ema ng'eny. Emomiyo jok mok dwarwago biro tiyo odiechieng' kod otieno. Jok mok dwar chama mar ODM mondo obed e sirikal ni. Biro tiyo odiechieng' kod otieno mondo gine ni ODM othirore mokwongo, ODM obarore, ma ODM otho. Seche ma ODM otho, kata obarore, gineno ni gibiro yudo wafuasi moko. Kendo ang'eyo e kit pacha na wuon ni jogo ma ging'iyo, ging'iyo ni ka gidhi Kisii gi Nyamira kacha cha, ginyalo pogo kata ginyalo wuok gi jolup chama mag ODM. Ka gichak giringo gidhi cho Central kocha kaka Trans Nzoia, Bungoma giri, gin gi geno ni ginyalo ywayo wafuasi moko. To emomiyo gimoro wuok ni kuzo kuzo. Akia ni busewinjo kuzo kuzo madhi around. Kuzo kuzo nyiso ni wan wachalre. Wan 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 gin gin gin. Koro kuzo kuzo no ema aneno ka dhi tiyo mbele ka. Emomiyo jo ODM kik unindi e itu ngang'. Beduru motegno nikech wasigu ng'eny oko. Ondiegi ng'eny, be ondiegi ruto oko kanyo bende useneno kaka ero giruto e TV kanyo. Ibiro chamu, to seche mochamu, mor ma koro un go ni un e broad base ni biro rumo. Ka tekoni orumo. Nikech ondiek ting'e ni chami ma ka tekoni oserumo. Ondiek ok cham ng'ama wuotho ng'ama nigi tekone. Kendo ondiek noluoro kabisa, ng'ama oloko ng'e maringo cha be mochamo. Koro miyo kik ulok ng'eu be kik uringi, chung'uru kar tiendu. Keduru gi wasigu mana sani. Ondiegi tero Ruto oko kanyo. Iwacho kanyo makare, Mheshimiwa Jera, nitie gima idwa medo kapok wadhi e wach machielo? An gima awacho ni awinjo ka gavana wuoyo kuom ng'uono. To adiera mantie makende en ni gima gavana owacho cha nyalo kelo koko e piny e dakika matin sana. Nyalo miyo kabila moro chak dhawo gi kabila.